Ne obedo chandruok nyadiriyo ne familia moro Nyakwara Mogajwang' bang' miyo moro mabende achiel kuom anyuondgi ne owito ngimane ka bende ne gidhi e yo nowito ngimane wang'a yo ka ne gidhi e kar kano ringre ma jomotho kata mochari golo ringre mar achiel kuomgi ma bende osenindo e mochari kanyo kuom thuolo mar jumbe 2. Miyo bende notho nonene gi nyamin mare. Bende ne gidhi e mochari ema kuom hawi marach nyamburko ne otuome e alwora mar kamoro ma iluongo ni Kabati e apaya maduong' mawuok e Thika ka ochomo Kenol. Ripot yango ni miyono ne rik otelo en kaachiel kod nyamin-gi mondo mi ne gidhi tim hikruok ne ringre mar achiel kuomgi ma bende ne igolo e mochari odiochieng' ma kawuono e kar kano ringre mar jomotho ma Montezuma ema kuom hawi marach ne orado gi thone kokalo e masira makoch mar apaya. Mimi nilikuwa ile side nyingine nikaona mama wawili wanashikana mkono wakivuka kwa hii barabara. Na lori ilikuwa imetoka side ya Thika ikielekea side ya Kabati. Magari ilikuwa imetulia lakini lori ikakaa kama ina overtake. Hiyo lori imeweza kuwagonga na hao mama mmoja wao ameaga na huyo mwingine amekimbizwa hospitalini.